Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi Tv kamwacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andrutho Tieno, aduoko ni erokamano makende kuom bedo koda. Amor mokalo ni daktari wa osechopo e studio, wabrogo kode mbaka. To kaka watimega ikuongo nyisowa nyingi in wuod kanye, in laktar molonye thieth mage kata wadonje to kachiel kachiel. Erokamano ne joneno manena kuom thuolo mokwongo. An iluonga ni Dr. Frederick Ochenge, an alsanatio dala ma Nairobi ka Kibera Level 3 Hospital. An wuod nyaka Chagoro, wadendo na golo rikwenyo, miso gimo kwanyo kwe kamano. An general practitioner. Erokamano nyatene ni tuoche mang'eny nyalo kalo iri kokitero ne specialist mondo mi wangi kaka wanyalo konyore. Daktari, tuo mane ma thoro ga chenda hinya mapok wawuoye madiher mondo wawuoye odiochieng' ma kawuono? Adiera makende wasetemo nono tuoche mang'eny kabisa, to batie tuo moro mopondo mapok wawuoye, but en koro wakwo joma mere wan thuo ng'wono nikech samoro wanyalo weche weche moko dhi kare ahinya. Kawuono wadano wuoye tuo mar nyach kata gonorrhea. Kech wayudo ka en tuo machando jowa mang'eny kabisa, kendo karibu osiep inyalo yudo ka achiel kuom ji 10 mawuotho yudo ka osebedo gi tuo ni. Erokamano nyakati wacho ni agni kwa ng'wono kuom mere apa ni kochopoga korka weche mag thieth kachiel kod ka weche mag tuoche bo chopo kata ka ponono ni en mari to in laktar tine minyalo konye to nyalo chopo kama imule kata ka kokonego be ni mule mondo mi eyud kaka ikonye. Wange chira. En chenro mar penj laktar mana kaka iwinjo no en Dr. Frederick Ochenge, kendo wadwa ni wang'e ne tuo mar nyach ma bende kisungu dendo ni gonorrhea ema wadwa ni mondo wagoe mbaka kawuono. En tuo machal nade kosango momiyo iluonge ni nyach ang'a timore kata obiro nango? Koro mokwongo tuo mar nyach ni ikele gi bakteria mawuok from ng'at mani kode to dhi ne ng'at maonge kode. Koro tuo ni mostly obiro ga sama ng'ato riwe ka ng'ato riwre del gi del gi ng'at mani kode. Ng'at mani kode koriwre gi ng'at maonge kode e del gi del nyalo yude. Then mama be samo pek cha bende nyalo yude, nyalo miya nyathi samo dhi nyuolo nyathi cha. Then gin bende okata mana del gi del kendo nyalo bedo kata samoro yudo kaka sani piny masani yudo ka jomoko ntiere matimo chuo gi chuo ma ng'ato dhigi madhi e sianda nyawadgi, mano be nyalo yude. Then nitie jomoko bende time gi dhok, mano be nyalo kelo tuo mar nyach. Kamano. Erokamano nya en tuo milando e yore mopogore kata kamani tuo wacho ni en kute ma bende nyalo landore kowuok kuom ng'at mantiere kodgi to dhi ir ng'at ma onge kodgi. Jomage mantiere kod thuolo mamalo mar gamo tuo mar nyach kata gonorrhea. Gonorrhea kaka according to the research mwasebedo kwa timo, en tuo ma is very common, like e higa chielo nyalo mako over 1.6 million kata mana e Kenya waka. Then yudo ka thoth joma temo yudo tuo ni ahinya en joma ni age between 15 to 30 years. Joma ni higni 15 nyaka higni 30, kech mane group moro ma pod chalo nyuong lega. Yani gin joma gin very active, gin sexually active. Yani gin joma riwore kabisa. Then yudo ka group ni bende gin joma koma gihero timo party mang'eny. Then gin joma bende ohero donjo e drugs. Gin joma ohero jigi, gin joma ohero madho kong'o bende. Then gin joma pok obedo in a stable family. Gin joma onge gi responsibility ahinya. Koro kaka wuono en gi nyako ni, kinya en gi nyako machielo ni, orucha en gi nyako machielo cha. Koro yudo ka tuo ni mane momiyo tuo ni ong'eny koka jo age ne kabisa. Then kendo wayudo ni joma odak e bombe mag town ng'eny kod thoro bedo gi tuo ni moloyo joma odak ushago kuchocho. Kamano. Nikech yudo kaka lifestyle mar town ka yudo ka thoth jo town yudo ka thoth jin kae ma wantie gi joma commercial sex workers, joma uso dendgi mondo oyud pesa. Then ka be wayudo ka joma jiwero dhi bayo ma ji dhi e group achiel montie no sex party mido ka ji dhi e party ma nyiri dhi kata nyiri 10 gi yawuoyi 10 koro giwilore kamano. Koro ka giyudo gilando tuo ni kabisa. Kamano. Mama gin gik matimore e boma ka. Erokamano ahinya. Kopogore kod weche mag party nikech party bende kata nyasi bende timore ga e kor gwenge, kaito weche mag riwruok kata terruok mago bende timore ga e kor gwenge. Moro gimomiyo jogo mantiere e bombe nitiere kod thuolo mamalo ma ginyalo gamo godo tuo ni kopogore kod jogo mantiere e kor gweng. Kopogore kod party kod riwruoge nikech magi to kwang'iyo kata kwaketo gi ratil to en kod atamalo 50. Wayudo ka jogi gin group ni gihero gin joma ogi care ahinya about their life kabisa. Kech yudo ka sana commercial sex workers ni en ong'eny e bombe kaluo kucho to beto onge. Koro yudo ka samoro jogi gin joma kawuono gi ji kata mana 3-4 kiny bende gi joma kamano. Then jogi be samoro gidhi gipimore. Koro yudo ka mae makelo lando tuo ni ahinya kabisa e bombe ma ji odake gi. Wantiere kod commercial sex workers e bombe tene ni gin jogo ma uso dendgi mondo mi oyud manyonge. Kaite gwenge wa makaluo bende daktari wantiere kod gik moko ma bende timore ga. Yudo ni wantiere ga kod sex for fish. Tede ni
kapo nono ni intiere kod pesa tidwaro rech weche gi wasewinjo kendo wang'egi sana kuonde mag nembe tiena maka do wedhe gi onge mano ben tiere then ido ka jobi ni sani yaw matindo donje wach mar apiko ne gin bende ido ka koro gin bende gin gi multiple sex partners ido ka gin gi joma giriwore godo mang'eny koro gin bende gitemo lando tuoni kabisa kamano japiko to thothne nitiere kode nikech ang'o nikech iyudo ka samo ng'eni kaka gin japiko kaka ng'eni giyudo pesa moro matin everyday koro ginyalo wuondo nyithindo manyiri to gidhi riwore godo then gin bende ng'eni samo wuok odhi apiko cha koro ng'eni ng'at maluwe ng'eni onge kech ng'eni otero customer karo odhi mane yorege mag mibadhi koro mago be timore kuomgi to ok ne gite mana kuom moko mana moko manyiso ni common kaka tuoni en common manyiso ni ong'eny mokalo ong'eny kaka ng'ise ni higa achiel kendo yudo ji makadho 1.5 million mayude every year kech kata hospital kumwa thiethe wayudo ka at least in a day ok nyal kadho moko neno kata jomoko abich kata ji 10 manigi tuo mar nyach koro en tuo mang'eny ahinya momiyo noneno ka wuono mondo wuoye wiye nikech en gima chando yawa kech then biro kaka en samoro science gi bok nen ga ahinya koro kino ne ahinya to mano ng'eni koro osebedo ahinya kuom dhano koro kochako neno dalili ge kapok adhi mabor ahinya en kute madonje del kowuok kuom ng'at mantiere gi kutegi to dhi ir ng'at maongego seche modonje del daktari otimo del nade seche ma odonje del odhi to affect kata oketho kidieny mane mar del ma kapo nono ni samoro ing'iyo maber tibiro yudo ni odonje del to timo magi nikech kaka tuo mar malaria owacho ga ni seche modonje del to biro kawo ndalo moko kind ndalo 5 kod ndalo 7 kapod oikore kato seche ma koro muoche tok ndalo 7 manyiso ni odhi modonje fuoni mag del odonjo nyaka e chuny kod gik ma kamago koro yudo ga tuo mar nyach kata gonorrhea ni samo donje del kech owuok olandre gi pi mag yani human fluids mag nyodo koro sana odonjo kar nyodo sana obed kar duong' mar dichuo kata kar duong' mar miyo then kaka nang'isi kata sianda be joma dhi chuo gi chuo madhi korka chuo korka sianda bo nyalo bede joma timo gi dhogi be nyalo bede dhog kanyo koro ka tuo ni samo sedonjo o affect kuondegi samo donjo through kar nyodo mar mama odonjo e vagina kanyo kata donjo vagina kata kar losruok maduong' bonya donjo godo koro sama sedonjo kacha cha iyudo ka koro ochako golo discharge nitie pi moko machako wuok kanyo mano koro wasedonje ranyisi koso pod wantiere kaka kute gi donjo kod ndalo moko aweder mondo michak neno ranyisi gi mano koro kosedonjo del dhano to kawo gimoro ndalo 2 kata ndalo 14 mano e dend ng'ato koro mane sejego makoro ina ka koro odil gi fuondego makoro ni sama sedonjo no onya donje kuonde kar losruok mar losruok matin kata losruok maduong' mar ng'ato then kata dhok koro mane kuonde ma osemodonjo godo kuluwore kama kaka ne ng'ato riwore gi nyawadgi koro sama sedonjo kamano kawo ndalo 2 kata ndalo 14 mano kene dendi kanyo koro meaning ni sechegi ka ng'ato kodhi mondo pime oyot mondo ng'ato lande ne ng'at machielo koro sama osedonjo kuomi koro nitie dalili ge mikori neno go ni kata kineno ka dalili gi neno e dendi to nyiso ni nyalo bedo ni gi tuo mar nyach kata tuo mar gonorrhea ne mokwongo korka joma mine ibiro yudo ka sama osedonjo e dendi obiro golo discharge yani nitie gik mawuok kuro ka losruok matin ka mawuok machalo pi to gikikore gichalo tutu ineno ka gimbe giwuok then samoro ginyalo bedo kata ma green gibiro ma ralum samoro ginyalo bedo ma yellow to ok gin ma kawaida kech kawaida joma mine nigi discharge but koro mato biro ma unusual obedo mang'eny ma kata ke ineno kata ka nanga matis machogo cha onyalo bedo kolilo nanga no then machielo kidido ka piny ich mama remo kabisa kech mano then sama mama dhi oko matis bende yudo ka rem en godo kabisa kata sama osetieko cha then joma mine bibiro yudo ka sama en gi tuo mar nyache ne sama osetieko neno ndalo ne mag period yudo ka chako kendo koro en gima biro to rumo then onyalo keto de wich be manyalo wich be nyalo bero kabisa then onyalo kata mana loko wich ng'ato neko then koko thiedhe bo nyalo nego ng'ato then korka joma chuo yudo ka joma chuo bende en mana the same dalili giyudo ka samoro sama ng'ani dhi oko matisa molayo owinjo rem kabisa then lachni bende obiro to rumo to chako dano duo kendo owinjo kama dano dogo la kendo then discharge yudo ka gik moko wuok kucho machalo tong nyodo mabiro ma white kamage samoro nyalo bedo ma yellow samoro nyalo bedo kata ma blue nyalo bedo kata ma yellow koro gigi kabiro samoro nyalo kikore kata geremo kidogo koro magi bende mago dalili manyiso ni ng'ane oseyudo tuo ni then nyalo yudo ka samoro balls ineno balls mag joma chuoge yudo ka samoro be gikuot koro kabisa ma koro gikuot mag chalo mana BCD koro mano be dalili mar gine then giyom kimulo to giyom but gi lit kabisa koro en bende kiembe koko thiedhe maber inyalo kata samoro rashes moko biro ka niga kuom joge kata mane dhoge kuondegi then yudo ka duol bende bedo
marewre kendo samoro duol bende lit samoro kata kida chamo gimoro nyaka lit kabisa then olala kata appetite mar chiemo then lose weight kor magi dalili mag kineno kin gi dalili gi to ne gi hospital machiegni mondo pima ni to koso do bed ni en nyach koso do bed ni en tu machielo ibimo no kata ranyisi ma ka joma mine oneno kata ka joma chuo neno to ginyalo chichni gi ntiere kod nyach to be ntiere ranyisi ma ji ariyo gi nyalo neno joma mine nene to joma chuo nene kapono ni nitiere to gin ranyisi kaka magi koro yudo ka tuo mar nyach ni samo mako ng'ama dichuo kata mako ng'ama mama yudo ka common symptoms ma jogi te dhi nyiso yudo ka jogi sama gilayo kata sama gigolo losruok matin cha gin gi rem kabisa en rem maradar ma samoro rem binya yudo ka samoro lachni kogolo to bedo gi chemi moko mag remo bende iye kanyo motudore kode matis then gini bende yudo ka samoro duol bende yudo ka duol remo kabisa makata mondo muony gimoro bedo shida then samoro yudo ka gin gi rashes jogi te nyalo bedo gi rashes kamano rashes ma samoro nyalo bedo kaka arudhi matindo rashes gi ineno gi kanye inyalo neno ka samoro sano gibedo along the neck region ino ka gut ka ginyalo bedo kabisa kamano yes ero kamano nya ni pimo no kacha bende ni tuo ni samoro nyalo donjo kuom ng'ato ma ocham ng'ato koko nyiso ranyisi ahinya en kidieny mane kata ngo matimore makoro ng'ato nyalo bedo kod kute gi to konyisi ranyisi gi nikech gin ranyisi ma bende tekre gi ng'eny mokalo seche ma ng'ato neno kata winjo lit seche molo pi kata odhi matino ko maduong weche mag aruodhi matindo go edel weche mag gin ranyisi mang'eny kata man sama giriwore e pien bende gido ka gido rem kabisa samoro kata ng'ata chiel yudo rem kabisa sasa joma mine yudo rem kabisa then kata sama gisetieko riwruok kamano tido ka remo moro be chako luwo bang' riwruok no kendo remo kuwuok kendo kamano seche kata kidieny mane makoro ranyisi gi ok nyisre ahinya to tuo ni to nitiere mane del koro sana ka samo se chamo del ahinya nikech ng'eni tuo ni en kaka ng'isno kawo between dala 2 nyaka dala 14 koro samo ko thiedhe sama chon tiro koro chako ng'iso dalili gi kabisa then samoro bende samoro rioka samoro dhi to chako duogo kendo then gima samoro chando ga ji gi tuo ni kendo yudo ka thoth ji yudo ka ng'ata chiel en tuo ma ji pandore ga kata gibiro hospital kucho yudo ka ng'ato biro mana ng'ata chiel to ng'eni tuo ni mondo ng'ato yude kaka ng'iso nego bende ji maybe ne geriwore ji ariyo eka ng'ato yudo tuo ni yudo ka samoro ng'ata chiel obiro thiedhore to ng'at machielo to kong'iso ko samoro se dhi thiedhore ni to ng'at machielo kong'iso then chako gidok gidhi gi romo kendo e pien kendo chako yudo tuo ni kendo iluongo ni reinfection koro mano be timore ga koro we normally watemo ga advice ji ni kapo ni in gi tuo mar nyach bed thuolo gi nyawad mun godo no nyise ne nyar polo kata wuod nam an awuotho marach an gi nyach koro onego ayud thieth to mabingine mano tek ne jomo dak kata jomo osiepe en gima tek ahinya dagi wachi ni nyapolo antiere awuotho gi marach antie gi nyach mano be dak madhi dagore kendo tok mano nikech koro osedonjo kech ng'ene kosedonjo nyaka koro thiedhe kech ka ng'ata achiel othiedhore to ng'ata machielo kothiedhore to mano watimo tich manono pod odok duoga kendo kamano daktari aneno kikelo na picha maber ka mokalo manyiso ranyisi ma ka ng'ato nitiere kod nyach to onyalo winjo mabende nachiela kuom gigo mani wacho en rem e piny ich kata rem seche ma ji riwore kachi wacho kacha ni samoro del ng'ama miyo kata ng'ama dichuo nyalo golo discharge matine ni gin pige mag del ma ok gin mapile kaka kawaida kachi wacho ni wakacha ni ng'ato nyalo winjo lit kata rem seche ma olo pi mano bende nachiel kuom ranyisi wacho kacha ni testicles kata kar tong nyodo bende nyalo kuot kata wacho ni bende gilit mokalo pichni ariyo gi nyiso wa ranyisi gi kuom joma mine kachiel kod joma chuo daher mondo mipim na daktari kibro chope picha no mondo minyisa ni kute gi mango e del ka mako chopo ni ng'ama miyo kata ng'ama dichuo olo pi to winjo rem kute gi timango e del momiyo seche magiriwore to lit nitiere kute gi timango e del momiyo seche magiriwore kata seche ma giseriwore to remo wuok ang'atimore del kada her mondo mi yaw pachwa mathoth nikech endo mar penj laktar en mar yaw paro en mar puonjo ganda ni magi ma timore del wabo chako kod olo pi kuom joma mine kachiel kod joma chuo kaito wabo donje e rem mag pinyich kachiel kod weche mag koro mokwongo tuo mar nyach ni ikele gi ma e bacteria kute ma miluongo ni Neisseria gonorrhea ni koro gichal kamagi koro sama gisedonjo kuom dhano kaka ng'ise ginyalo donjo gi piny ka mano kar losruok matin kata kar losruok maduong' then jomoko be nitie makete gi dhok bende mano be nyalo donjo godo koro sama osedonjo kagi iyudo ka koro biro ringo kute gi ng'eni gi multiply yani ginyuolre del dhano sama ginyuolre no to gidhi nyaka kidney ka gisedhi e kidney to koro kanyo ma ginyuole
kanyo makoro gitemo ketho kanyo. Ko sama giketho gini iyudo ka samoro kara ginyalo bedo en large. Sama gin large ni ema koro sama ng'ato sodhi olo pi matis tiyudo ka pigni ogo en gi rema iye kanyo matis then bogolo discharge cha nikech nyiso ni uchafu go koro ngino oketho nyodo gi. Then again iyudo ka gibe samoro gidhi kar tong nyodo mar ng'ama dichuo kata ng'ama dhako. Ema omiyo kata gi tuo ni sama ng'ato ni godo iyudo ka ng'ama dichuo ka en kode kata mana samoro ko budho ahinya moko thiedhe ok onyanyuol obedo infertile. Koro sama oketho kidney gi mana nyarokego koseketho nyarokonogo ema koro golo discharge no obiro kamano. Koro sejego sama oseketho iyudo ka buo piny iyudo ka piny ka remo kabisa omiyo sama ng'ani sama odhi olo pi matis en gi rem kabisa. Then samoro kata ka geriwore e pien en gi rem kabisa. Then koro koduogo korka joma chuo ka ineno ka koro kidney osedonjo oketho kidney onyalo kelo urinary tract infection gizo tuoche moko mag korka dag lachgo. Then samidhi olo picha iwinjo ka orewore gima igero machalo mach cha. Then kidi balls moliero go iyudo ka koro gikuot kendo giyom kabisa kendo gilit kabisa. Koro seche kosedonjo kanyo then tie discharge mabe wuok ewi machine ka ewi machine kama oyawore ni koro kata kediyo kamano ka pi wuoke. Koro en pi moro mok ber ahinya iyudo ka samoro en samoro bedo ma white samoro nyalo bedo ma blue samoro nyalo bedo ma yellow to ok ber samoro bonya iyudo ka golo kata harufu. Koro mae kako donjo kuom dhano to mae be kako affect dhano. Kikidhi mabor kata matin kikisudi waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro mar penj laktar kawuono wang'iyo tuo mar nyach kata gonorrhea ka ponono ni diher mondo mi med puonjori mathoth to ka e kama wayude puonjruok. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Sembe ipimo gi nyamin. Tiende ni gimoro amora e bwo piny ka ipimo mana gi gima ket kode. Mano emomiyo sembe ma en urombo ok nyal pim gi orengo ma en dhiang'. Nyaka ipime mana gi urombo wadgi. Ngero ni ne igoyo ka gimoro ne otimore machal gi machielo ma ket kode mane okwongo otimore. Kuom ranyisi, ka inyiero nyathi wadu ni jakuo to in bende bang'e obi omak nyathini ni okwalo. To igoyo ni ngero no ka inyisi ni wechego chalre achala nikech sembe ipimo mana gi nyamin. Dial *811*340# to get sembe ipimo gi nyamin.
Machiegni kendo penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu ne wang'iyo kacha ranyisi mopogore opogore ma kapono ni segamo kute mag nyaye to inyalo neno mana kaka ne daktari oleronwa. Omiyo wa ranyisi kuom joma mine kachiel koda ka kuom joma chuo kaito bendo pimonwa kacha ni obiro kotenore kod kute manyalo donjo e del ma bende manyalo kelo kuom joma mine nyaka kuom joma chuo. Daktari redi mondo mi wang'iya ne kapono ni ng'ato seneno ranyisi gi duto temo biro iri kaka laktar. Ere kaka itimo diagnosis, ere kata kaka itimo nonro mar ng'eyo ni ma ato en tuo mar nyach mondo mi ichiw report kamili nikech wacho ga ni ok inyal chako thiedho ng'ato ka ionge kod diagnosis. Kamano. Koro tuo mar nyach kata gonorrhea ka ng'ato biro hospital kacha cha kech mokwongo kaka dalili go kech gimontie waluongo ni medical history sami biro hospital kacha wakwongo penji to iwinjo nade awinjo kama be nitie riuri ng'ato in the last like 2 weeks mokitiyo kata gi rabo yunga gi yienwa kamano. Koro kwaseno dalili gi koro wanyalo kawo oko matis, wanyalo kawo lunch kata wanyalo kawo kecha kaka ng'isi ni gonorrhea nitie discharge moko mawuok kacha cha pige moko mawuok kanyo. Koro wanyalo kawo kata pigno bende or wanyalo kawo remo. Kwase kawo magi to tere lab. Kwase tere lab wadhi timo gimiluongo ni VDRL. Koro VDRL ni koro ng'isi ni wakawo remo to wadhi wapimo gitu sani wan gi nyaka reagents ma kwaketo to golonwa ka en positive to dhi wuok positive. Ke negative bende wuok negative. Ngiso ke entie to entie ko onge to onge. Koro kwase kawo wang'isi wanyalo kawo remo, wanyalo kawo urine or wanyalo kawo sample mag pige mawuok go be wadhi wapimo. Koro mane kaka wapime. Koro sama wasepimi mwayude kech samoro nitie moko ma togi tek ma samoro thiedho to chako duogo thiedho to chako duogo. Koro wanyatimo kata mana urine culture wakawe to watere lab to wadhi grow the organisms go. Koro mano ngini koro mano wadhi advance. But koro lab ma kawaida kata mantie kaluo kucho matindo gi to en kaka ikawo rach kata wanyalo kawo remo kata wanyalo kawo sample go to watere lab to wapimo to wayudo ne wa confirm ni is it en gonorrhea en nyach koso ok en tuo machielo. Kamano. Yoche ntiere moko ma wigi tek daktari. Seche ma yoche ni wiye tek ni tiende nang'o? Tiende ni e obiro mopogore koso ok en nyach ma wawuoyi ni en kidieny machielo. Kapo nono ni en kidieny machielo, wantiere kod kidienje adi mag nyaye? Koro ngiso ni en ma iluongo ni drug resistant gonorrhea. Ngiso ni kech kaka nang'isi kech en tuo ma is very common. Samoro ng'ato oseyude to chako dok oriwore gi ng'at ma nyawadgi moko thiedhore chako dok oyude kendo. Koro samoro otiyo gi antibiotics, actually mostly ng'en wathiedhe gi antibiotics. Idhi tiyo gi antibiotic ok itieko muonye, then odhi develop what we call resistant. Koro resistant ngiso ni wiye osebedo matek koro. Koro ma bilano koro kwaseyudo bilano koro wakawo sample gi obed urine sample obed kata blood sample ni to wadhi timo ne blood wadhi timo ne culture moluongo ni culture kwase timo culture lab kanyo ngiso ni wagroe kwase goyi mondo wane organism mane mantiere kanyo e kwa miya yath ma specific to thiedhe. Then koro distinct mar nyach nitie makore kachakore mapok otegno ahinya, then nitie moro mo super gonorrhea mano makoro osebudho kabisa moro madhi duogo no. Kamano koro wan kode gi sidienje ariyo. Ero kamano nya bende nitiere kidienje kata thuolo ma samoro ipimo ng'ato ane nyaye kata gonorrhea kaka wawacho ni tiyudo ka onge godo to ranyisi gi to nena te. Bende wachire ga kod cases aina. Cases bila go tis ga kabisa kech luore ni jalab ne otime nang'o kech samoro bende ok otime malong'o but mostly ken gi dalili gi te to isebedo exposed to idhi lab ma is accredited ma yani mo puodhi tek ahinya mondo obed kamano but en ga chances bedo ga tis ga ok ging'eny ahinya. Ipimo no kacha ni kutegi samoro nyalo bedo e dhok kar losruok matin kata kar losruok maduong'. To ipimo no kacha ni seche sasa ya ma ji oriwore e yore mopogore opogore to inyalo gamo kutegi. Okinyisa ni kutegi gibedo kuondegi kuom thuolo marom nade kapok gilala nikech thoth ni wacho ga ni kute kuom ranyisi kaka kute mag kaka virusi mag corona iwacho kacha ni kapono ni entiere mesa kata entiere e bad matatu kata entiere kama to entiere seche mako tieko to otho kata otho athoa kende. Kute mag gonorrhea gi seche mag sebedo kar losruok maduong' kata matin kuonde nyodo kata e dhok nikech ni wacho ni mago bende gin yore ma sani ji terore godo. Gidhi kawo thuolo marom nade mondo mi githo ka akoso ka ato ena ni koro sasa mosedonjo kanyo to donje remo achiel kachiel nyaka nyiroke. Koro iro ka tuo eneno kute mag gonorrhea gi kata mag nyach gi gin gibedo kacha nyaka thiedhe ko wuok kanyo en ok wuok kende en nyaka beda kanyo milere nikech neno kuonde go gin kuonde mayom kech neno dhok en gi membrane kanyo yom then kar losruok matis bende yom
then karo kuma duong bende yom kech gin kuonde ma gin moist yani gin koro yom ni timo ne kutegi ang'o momiyo gi koro kuonde gido gi mano is a good environment margi mar dak koro sani ka gisedak kanyo koro gumo gilandore ga gin koro emomiyo nyaka thiedhgi ok inyal lala kendgi en nyaka thiedhgi e seche ma entiere dhok ma bende nitiere kod membranes mayom nitiere ga kaka ji timo ga hera yore mopogore opogore kaka Judas nonyodho Yesu iyudo ka nitiere kaka oganda bende samoro nyalo nyodhore ga dhok gi dhok kutegi wacho ni ginyalo bede dhok ka manyiso ni ginyalo randre ka giwuok e dhok ng'at machielo gidonje dhok ng'at machielo kokalo kuom dhok koso yes kech gima timore kodgi kute mag gonorrhea gi sama gin mag nyachgi ka ng'ato okis nyawadgi modhi man deep kiss yot mondo ng'ato yude to ka ng'ato kete gi malo kama to tek mondo ng'ato yude then iyudo ka samoro ng'ato oriwre gi nyawadgi kata kapo ni ochorre achora machiegni gir ng'ade chuo gi ng'a mama girere kata mana matis kama yot mondo ng'ato yude then tuoni ok nyal landore kapo ni kata nitie uriwo kata okombe medho okombe achiel mano ok nyal yude kata kapo ni kis ng'ato hag ng'ato mano ok nyal yude kata imoso ng'ato gi lwedo mano ok nyal yude then iyudo ka tuoni bende kendo joma share towel sana wang'iso ga joma dongo kigiriw ga towel gi nyithindo matindo koro ng'ato bed gi towel magi gik ma very personal sama ng'ato man gi tuo mar gonorrhea ni oywere gi towel then sana joma mine chako dhi oywe godo nyathi kendo kata mana ng'at ma nyako bi chako ywere godo maonge godo jot mondo yudo tuoni bende kendo kamano thothne yudo ka kuonde mag losruok kata ute losruok kaka choo kod baf yudo ka thothne samoro ji tiyo ga godo kanyakla samoro bende nitiere jomoko mok ti kode maber samoro ng'ato nodhi losore to tiyo kod choo maber ok olo pi modhi nyaka kaeto ng'at ma miyo kata obiro to obede chono nyisa ni mano bende nyalo chiwo thuolo mar landruok mag kutegi nitie chances monyalo lando godo tuoni bende kech yudo ka samoro ng'ato dhi otiyo sana choche mane bombe ma ji odakegi moko ma ji bedegi samoro en kata mar ofis kama ji ng'enye ni samoro ema en kari ng'ato samoro pok idhi e choo bilani ber kiolo pi iluoko pi kata gi sabuni iluoko godo kanyo koro kibede but ng'in sani thoth ji nigi haraka ng'ato dhi to bet abeda to chako timo shughuli to umo to dhiga koro ng'eni kaka joma mine ochwegiga ng'eni girgi cha is so open sama odhi orere kacha to gino ng'at mane gi nyach bende orere kacha nikech kana ng'isi nyach ogolo nitie chemi nitie gik machalo pi mawuoga sama orere kacha to ng'at machielo be chako duogo orere kanyo yot mana dinyaje kamano erokamano imanyiso ni thuolo mag joma mine ga monyae ni ga malo moloyo mag joma chuo nipimonwa kata kane wachako chenro ni kidieny mokwongo ni ranyisi thoro nyisore e kind ndalo ariyo kod ndalo 14 mano en jumbe ariyo ranyisi gi gin standard kuom joma mine gi joma chuo ma enena kama kuom joma mine koso nitiere kaka ginyalo pogore kuom joma mine kapo ni nitiere kaka ginyalo pogore e ji ariyo gi to ang'o makelo pogruok no to pogruok no nyalo kawo ndalo adi kama because mostly iyudo ka joma mine samoro kawo ga long a time gikawo ndalo mang'eny mondo ka gino one kuomgi nikech ng'eni kaka ochwegi nikech samoro ng'eni gidhi ga malo sama gidhi malo ng'eni gigolo remo mang'eny koro samoro dalili ok nen ahinya but joma chuo otemo neno ga kuom joma chuo haraka moloyo joma mine tudruok mar golo remo mar dwe ka dwe kod kutegi ng'eni sama golo remo cha ng'eni kaka nang'isi ne kute mag nyach gibede membranes magino sama koro mama golo remo cha ng'eni ogolo moko bende koro odhi oko koro miyo samoro ok ginen ga haraka sana but ko joma chuo ka gineno piyo koro mane pogruok mabedo kanyo kamano erokamano nya seche ma osetimne ng'ato diagnosis moyudi ma ato en tuo mar gonorrhea thieth thoro ga chakore kata thieth chakore sechego owuon thieth nyalo kawo ga thuolo marom nade to thieth thoro ga chalo nade en yedhe mag amuonya gin sindana gin ng'ato imede yor pi koso koro kapok achopo kanyo ahero advice joma mine sama mama pek watemo ga encourage ni mondo mama odhi hospital ke sama odhi hospital cha nitie pi moko mapimo ga kapok mama chako klinik koro sechego kuma achiel kuom pim go gin mag nyachgi nikech wayudo ni mama kony sama onyuolo nyathine ka en gi nyach yot mondo nyathine bende bed gi nyach kendo yot mondo nyathine bed gi complications moko bende nyathine nyalo bedo kata mana muofu then nyathine bonya nyuole kata moro man gi songa moro kata nyathine onya nyuole kata kotho koro modwaro ga ni mama sama pek onego bed odhi ga hospital mondo pime then again kata mana ng'ato ma kawaida an gi in onego bed ni every 6 months onego bed ni dhi hospital ni kama ng'eny kata nitie private nitie mag government onego bed ni every 6 months idhi hospital
ipima idhi adhani bwana ka unadana pima na nyach samoro ionge ka dalili go en mana check up, normal check up. Then again iyudo ka most of group mana wacho ni group mar between age 15 to 30 ni gin joma ero bedo engage in riwruok mar del. Iyudo ka samoro kata mana hospital kumwan bire cha iyudo kuma thiedh cha iyudo ka ng'ato biro no dwaro mondo pim HIV ok wach nyach en HIV ni mondo pim kech en gi nyadende ni mondo adhi godo en mana HIV ni mondo pim to nyach to weka. Koro wa encourage ji bilagi sama idhi hospital idwa pimo idwa ng'i iyudo wendo manyien idwa dhi riwori godo onego bed ni sama ipimo HIV no pim nyaka nyach bende mano nyalo biro konyi. Koro mokwongo ni wacho ni kapok wadonjo kanyo ni mulo kata joma mine mapek onego bed ni pimo tuo kaka mag nyaego mondo mi kik gikel complications ne nyathi. Daher mondo mi mana kaka wacho ge chenro ni pile pile mondo mi iyar no picha ni matut mondo mi johera mar chenro ni ong'e ni seche ma in ng'ama miyo tipek to intiere kod kute kata intiere kod nyach kute gi dhi timo nyathi ni nade. Namba achiel wacho kata no nyalo kelo ne nyathi songa. Daher mondo mi pimno ni kidienje mag songa mage ma nyathi nyalo bedo godo. Thothne wawinjoga kata thothne wasesomo bende wasewinjo kata chenro ni onyalo miyo nyathi inyuolo kata ka en muofu. Daher mondo mi pimno ni kute gi timo ang'o ne nyathi to gikalo kanye nikech wachoga kata ni nyathi orit maber mokalo to kata kamano nitiere gigo manyalo kalo kuom ng'ama miyo kokalo e biero nyaka kuom nyathi. Ere kaka kute gi nyalo kalo madhi maket nyathi bed muofu. Daher mondo mi pimno mana mago matin kapok wasudo. Koro kaka ni jawacho onego bed ni mama ka pek odhi e clinic mondo pime. Koro kanyo medhi pim tuoche moko kaka mag nyach ma wacho gi. Koro sama mama nigi nyach to ng'eny sama nigi nyach kendo most nyach ithiedho ga gi tuoche ma ithiedho gi yedhe mag antibiotics. Koro ng'iso ni antibiotics ok onya tiyo godo sama en gi nyach ni. Koro ng'iso ni samoro koro chuno ni nyaka ng'i kaka ithiedhe malong'o maber. Then nyach kanyo mama ni godo ng'ene mama oshare blood gi nyathine. Koro ng'eno ka okadho through umbilical cord. Koro sama donje e biero kamano to odhi kuom nyathi odhi kuom nyathi sama donje kuom nyathi odonje brain kose donje e obwongo emonyalo kelo nyathi bedo onyalo miyo nyathi songa onyalo kelo nyathi obed muofu onyalo bedo ka nyathi moro ma ming samoro nyalo golo kata nyathi motho stillbirth onyalo kelo mano bende. Koro modwa ni mondo mine ka pek onego bed ni gidhi hospital mondo konygi sama ber. Mine mapek ok onego bed ni madho antibiotics kata nyo antibiotics kowuok e duka nikech wacho kata ni nitiere kaka nyalo kelo chandruok. Koro daher mondo miseche mwadonje thieth ni tipimna ni mine mapek to ibro thiedh nang'o mano kisedonjo no e thieth mag tuo mar nyach kaka itime kod ndalo mokaw kati chak iduog na ka ani joma mine kapo nono oyudgi ka gipek to gintiere kod nyach titimo gi nang'o. Koro thieth mar nyach chutho en thieth mayot ok opek ahinya nikech kose pime moyud ni en nyach adier en thieth makawo less than 2 weeks mostly okawoga one week ene to sechango. Then koro joma pek mostly watiyoga gi antibiotics. Koro antibiotics to kanya wacho ni gin mage nikech ng'ato samoro ni kucho manya ndika en koro kinyo dhi hospital. Then again iyudo ka samoro tuo mar nyach ni sama ng'ato yude wan gi antibiotics matiyo godo wan gi sindan mwachuoyo then wan gi yedhe be momiyo ng'ato manyalo muonyo. Koro joma tindo mok nyal muonyo wan gi mimadho kijiko miluongo ni syrup ne en wanyalo miyo ng'ato nyalo tiyo godo. Then koro mama ka pek kech kaka ng'isi ni most of these antibiotics gin ga contraindicated ne pregnancy. Koro lo ni en stage mane nitie first trimester, second and third. Koro sama mama pek yedhe mag antibiotics nyalo kelo ne songa ne nyathi kata ne owuon. Koro nitie yedhe mwatiyo godo momiyo urani ka ng'ato nigi nyach onego dhi hospital machiegni kodi nitie mwanyalo kitiyo na drip. Kose kite drip to koro ibedo monitored. Daktari nitie kanyo mang'i ma in case nitie ako develop complication moro amora nitie kaka onyalo resi kanyo. To kik idhi adhi e duka mar yath ni idhi dwaro yath mar nyach to samoro ni pek manyalo kelo ni kasoro. Penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Chenge kendo wang'iyo tuo mar nyach ma bende kisungu nyalo luongo ni gonorrhea. Wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni omiyo kik idhi mabor kik isudi. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safaris or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Got
kamata simu tupo site. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okunyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyaba manyo teko tiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana e Ramogi TV. Kidwa kao kidney mar bihan mondo gimi John nyathigi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Moro moro ma usika gedo ni ngiuru kanuni mag gedo mondo kikwa ket ngima jo Kenya e yo marach manyalo kelo keto ngimagi atari. Kwan ji mosewito ngimagi bang' odorofa ruombore pinye kar dak mar Kasarani ochopo ji 3 ka chenro mar reso ji mamoko to pod dhi nyime. As president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. Jatend piny Kenya William Ruto oseyo paro moro ma itemo chwal mar wito oko chik maketo kwan higni mowinjore jatend piny okaw ka en e loch. National Treasury commits to disburse Kenya shillings 2 billion to the NGCDF every week. En fuongruok ne jood bura bang' migawo mar omenda osingo chwalo negi omenda mar CDF. Penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Chenge wang'iyo tuo mar nyach ma bende oleronwa ni nyalo kelo chandruok mang'eny ne joma mine nyaka joma chuo. Daktari ne wantiere thieth mar tuo ni pimonwa ni nyalo kete yor amuonya kata yor sindan kata madha ne kina matiso kata amadha ne joma pod tindo, syrup kuom joma pod tindo. Kapo nono ni oyud ng'ama miyo ka entiere kod nyach to pek kanye makoro onyalo bedo ga riski kata kanye monyalo keto ngima nyathi marach mokalo trimester mokwongo, mar ariyo koso mar adek. Sana mokwongo gi mar adek karach kabisa nikech sechego ng'eni mokwongo ngiso pod okotegno ahinya, pod ofuko pod mbek koro yot ma mondo komi yath ma to nyalo gole piyo. Mano is the first 3 months mar pregnancy. Then mogik cha bende ng'eni koro nyathi onego bende nyuole, koro ng'eni samoro birth canal osechako yawore mos koro ng'eni kanyo koro obedo mbek koro samo miye yath nyalo golo nyathi kapok otegno maromo masani oromo. Koro sechego bat ng'ata mapek yath moro mitiyo godo nyaka dhi hospital machiegni kodi kata nyaka dhi kar ng'at ma is qualified mondo ikaw godo yath. Kik dhi dukani ka yath kamano. Wabedo ga kod chandruok mar drug resistance kata ng'ato tiyo gi yath to gikone yath ok konye. Kapo nono ni ng'ato oyudo gonorrhea kata nyach kaito tiyo gi yath antibiotics kaka iwacho no. Nikech thothne antibiotics be mane wayudo ni ji thoro ga tiyo godo marach mokalo. Ma ng'ato tiyo godo ndalo 2 3 to kowinjo kochako dhi maber to weyo. Ma emang'no kelnwa nyach ma wiye tek cha ma bende iwacho ni thiedho tek. Nyisa ni nyach ma wiye tek ni ma ng'ato setiyo kod antibiotics motiyo gi antibiotics mochopo kama koro antibiotics ok donje dende bende ok konye. Ji aina ni itimo ginade kati konyo ginade. Koro mokwongo gima dwani mondo johera mag penj laktar nyaka ng'e sama ng'ata nigi nyach, make sure ni your sexual partner yani nyadiani mane dhigo mano yudo godo tuo ni ber ki make sure ni odhi mothiedhe. To kapo ni kothiedhe kik idhi kode mok tiyo gi raboyunga. Koro wa encourage ga ng'ato ni kapo ni ok ng'e ler chal mar ng'ato malong'o ti gi raboyunga kochuno ahinya.
to koko chuna ahinya tinyalo abstain, nyalo lenga. Koro tuo mar nyach ni thiedhe antibiotics iyudo ka samoro mostly watiyo gi antibiotics kech iyudo ka samoro ng'ato tiyo gi antibiotics ndalo ariyo owinjo maber matis oweye koro kiny owewe antibiotic olenga kanyo koro chieng' machielo koro winjo nyawadi moro be nigi tuo no ni bwana ambe nyayo tuo ni ochanda bia mi yath moko nyodong kacha cha chako ni ng'ato chako tiyo gi nus ne embe chako wema embe ng'eno ko tiyo gi full dose koro iyudo ka koro gin develop resistant koro sama yath ng'ene ose develop resistant kuomi koro ngiso nyaka koro ti kode for a longer time ngiso nyaka ti kode ndalo mang'eny kech ng'eni mostly kaka ngiso kawo ga gimoro ndalo 5 kata ndalo 7 kodhi ahinya koro ng'eni sama ise develop resistant ngiso ni dhi tiyo kode kata for 2 weeks kech ka koro katiyo kode for 5 days kata 7 days no se time tiyo kode ndalo ariyo koro ng'eni kuketi mar 2 weeks ng'eni koro dhi bedo matek kodi kendo then ng'eni samoro wan gi first line to wan gi second line be ng'eni first line nengo ne bed ni piny ga kwa the second line koro ng'eni nengo ne malo koro ngiso sama ise keto drug resistant ngiso koro wadhi teri moro ma very expensive koro thiedhno bedo ma kosipofuka ahinya yano dhi inyi then idhi tiyo kode for a long time koro momiyo watemo go encourage ni komi yath otiek yath kaka daktari ondikoni. Erokamano ahinya. Seche mago nitiere kod tuo ni to samoro kothiedhe kotenore kod achiel ariyo adek ma odhi mobet motegno e del. Nawinjo kitiyo gi dhok moro chien kacha ni onyalo bedo motegno e del. Ok inyisa ni complications mage ma onyalo kelo e del makoro nyalo kelo ni hinyruok kata chando kapo nono ni ok othiedhe ma odhi moling' aling' e dendi modhi ahinya. Complications thoro chalo nade daktari? Koro mokwongo complication sana ka joma chuo koro nyalo goli e pacho kabisa mok nyalo yudo nyathi whatsoever ok nyalo nyathi completely then onyalo duoko ngufu mar pacho bende makoro in mana omondi long lilo koro in mana long lilo kanyo then again onyalo kelo kata kidney kech ngene kaka nang'ino affect nyaka kidney gene o interfere gi internal organs go mang'ino nyalo nego ng'ato bende kaka nang'ino then ng'ino nyalo dhi nyaka e brain moket wiyo bed janeko koro mago complication mabiro mang'eny ahinya then korka joma mine kaka nang'isi ken gimoko thiedh ahinya kejore koro mama koro ye ramo ma koro konyal then ok onyal control oko matis ma koro biro to wuoka then onyalo bedo kogolo kata mana roof kech ngene gi pige kaka nang'isi pige ka wuok ma discharge manyalo bedo ma yellow nyalo bedo ma white kata nyalo bedo ma green koro ngene gi gol roof kabisa ma in koro wuotho tidunga then kaka nang'isi bende kaka joma chuo gini onyalo nego kata mana mama en bende kech onyalo nego ng'ato then onyalo loko kata ng'ato be nyalo bedo maneko then thieth ne bedo matek kaka nang'isi nikech koro sami thiedhe koro nyaka ti gi yath ma very expensive ma bende dhi kawo ndalo mang'eny then ka mama koro ng'isi mama be ok nya nyuol en bende mama ok nya nyuol nikech koro dhi ketho ofuko mar mama koro en be ok nya nyuol koro en gi kasara mang'eny kabisa. Erokamano ahinya ketho ofuko ketho fallopian tubes tonde mag yore mag tong' ka oketho onyalo miyo nyathi bedo muofu onyalo miyo obiro ga kod chandruoge ma opogore e seche ma thieth dhi nyime ere kaka ng'ato nego beni ritore nikech wacho ga ni thothne ni antibiotics seche ma ng'ato muonyo kata madho antibiotics ok onego beni tiyo gi gik moko kaka kong'o kaka chak kod gik ma kamago pimne johera mar chenro ni seche ma kaponono ni intiere e thieth mar nyach magi ma emonego beni timo magi ma to konego beni timo koro sama ng'ato ni e thieth mar nyach koro mokwongo kech kaka nang'isi watiyo gi antibiotics mondo wathiedh tuo ni kech most of these antibiotics ok gidwar ga kong'o koro ng'iso ni ng'ani ok onego madh kong'o ma kata ka en jamadh kong'o ma pile koro nyaka were gi kong'o then chak be kapo ni ng'ato tiyo gi chak nyaka okaw gimoro 1 hour kore koti gi yath kata 1 hour to kosetiyo gi chak then again sama ng'ato nigi nyach to ka ng'ato nigi nyach to kendo en e thieth mar yath ok onego beni oriwore gi ng'ato e del gi den kod obed jaode kata obed ng'at manade ok onego beni gerore ga nyaka ndalo ni rum mabe ka ndalo ni oserumo ka ber onego beni nyaka kawo another 1 week ka ber onego beni gidhi a test mondo ng'ini orumo kabisa koro ka nyaka riwore koro sama ng'ato nigi nyach sama en e thieth mar nyach ok onego beni giriwore del gi del then ok onego beni omadho kong'o ka en ng'at matiyo gi chak onego beni okawo 1 hour koro kotiyo gi gino but konyalo avoid mano to bende ber kabisa kamano. E seche ma thothne ji dhiga mondo miyo pim gi kata kute mag ayaki ok owach ni nyalo dhi dichiel e dwe kata diri e dwe ok owach ni nyalo dhi diri e higa kod gik makamago kaka tuo mar nyach onego beni ng'ato pimore didi kata saa ma ng'ato chichi ni nyaka beni dende rach to dhi tipimo koro kaka tuo mar nyach kaka ninyo nasewacho mbele kacha onego beni bang' dweche 6 ka dweche 6 kata ngima kata ok ngima onego beni dhi hospital kanyo ting'ise ni kawuono adwa napima nene ang'eni to chala mar nyach chal nade kech en tuo ma is very common kaka nang'isi no
en tuo ma very common, jomoko ng'iso dalili, jomoko ok ng'is dalili. Koro kit ng'at mosebedo kariwore gi nyawadgi moro mokiti gi rageng' kaka raboyunga, onego bed ni idhi bang' dweche auchiel ka dweche auchiel idhi hospital machiegni kodi mondo ipimane ing'e to in sawa koso ok in sawa. Kamano. Bang' dweche auchiel kaber. Erokamano nya daktari. Ponono ni ng'ato oseyudo thieth ma otieko to samoro ng'ato pok oyudo nyach to dwaher mondo mi ogeng' nikech ng'ini nyalo pok iyudo nyach to kinyi mako ich kato koro chako miyi to kapok odhi mabor ahinya bende ng'ato nyalo buogo nyathi ka ndalo pok ochopo. Yes, mane wacho stillbirth mane wacho cha ngiso ni onyalo buogo nyathi ma pok oromo mandalo ne pok oromo ngiso ni kasa ng'ato nigi nyach. Koro ka ng'ato timo ang'o momiyo koro ng'ato nyalo buogo nyathi odhi otimo ang'o e del ma ombeko nyaka biero motimo nyaka gigi te otimo ang'o e del daktari. Nikech ng'eni gido kaka nang'isi ng'eni odonjo kuonde mayom go koro ng'eni odhi ochamo gi ng'eni ochamo gi e gino mineno ka pi moko wuok kucho machalo mokikore samoro gikore gi remo kidogo samoro gitimo gipikore gi particles moko ma white kidogo koro ngiso no chamo gi ka kucho koro ma samo chamo gi to ng'eno mbeko ofuko cha omiyo nyathi nyalo wuok ma poko tegno maber nyalo buogo nyathi kamano. Thothne wacho ga ni seche ma ineno ka tutugo kamoro mano nyiso ni kutegi osedhi mobed kanyo ma kanyo kendo gichamore kendo kanyo oseto emomiyo golo tutu manyiso ni kanyo rach. Seche ma ogolo ng'ama miyo golo tutu kata ng'ama dichuo golo tutu manyiso ni ochamo kanyo nikech kane wang'iyo system mar joma mine notang'no mane picha matin chakre piny nyaka malo nyaka nyarogno malo ochamo kanye dibed ni ochamo kuonde gi duto te nyaka dag lach odundu mag lach gi duto te ochamo koso nitiere mana kuma ochamo kuonde go te obedo o affect kuonde go te but kuonde moro cha nyarogno moro cha saidi but kuonde go te yudo kech kanye mokadhe koro kuonde go te o affect kamano. Koro tiende ni kama mose affect kanyo no emomiyo koro kapo ni nyathine ne dongo kacha cha ngiso se mbeko kacha koro ngiso nyathi nyalo wuok kamano. Koro mage complication makelo rem kata sama mama olo pi samoro kata ka gerore gi wuon plot winjo ka rem en godo kabisa be ma samoro winjo ka samoro kata odana odhi oko matisa saka nikech osembeko kanyo osetowo kanyo osekethore. Oko matin ang'o matimorega nikech thothne wantiere ga kod dag oko matin dag lach mar joma chuo kachiel kaka mar joma mine ento timo ang'o e dag lach momiyo ok inyal mako lach ok inyal contain miyo ng'ato dwano ol pi sate to ng'eno osechame don kaka nang'isi kamoro imeno ka tutu wuoke nitie discharge wuoke ngiso ni kanyo osechamore koro sama osechame cha koro ng'eni nerves man kanyo koro they are weak koro they cannot hold ok inyal hold pressure koro momiyo koro wuoka kamano. Koro mane sida mag nyach kamano. Erokamano nyawang'e ni weche yore mag geng'o nyach kapok watieko chenro. Yes koro nyach kaka ung'e kaka nalero en obiro ka ng'ato rewre gi nyawadgi koro riwruok samoro ng'ato rewre korka duong' kone or samoro ng'ato rewre go nyawadgi kata ka en mama gi mama kata ka en dichuo gi dichuo mangiso ni korka oko maduong' or kar ka dhoka. Koro gimokwongo onego bene riwruok ka ng'ato nyalo abstain yani ng'ato nyalo we riwruok mano nyalo bedo maber kabisa. Koro sana jomatindo kech nawacho ni age ni en between 15 to 30 years kanyo mong'eny ahinya but kata joma dongo be yude ayuda but kanyo to emong'eny zaidi kwa ng'iyo percentage ma joma yude. Koro ng'ene age ni samoro jomoko putie madhi school ka gin ka dhi school onego bene abstain onego bene weri gi wach mar riwruok kidel to kocho nyaka riwri gidel to onego bene mokwongo iti kata gi raboyunga titi gi raboyunga e yo malong'o maber kabisa. Then kapok iriwri ng'ato kaka nawacho cha onego bene dhi hospital mondo pim ni sama ipimo HIV ni ng'ano nigi tuo mar ayaki onego bene ng'ini nyach ben godo kiyudo ka en gi nyach onyaka thiedhe malong'o maber koro kinyalo chako riwri ng'ano or samino ka ng'ato nigi nyach ok onego riwri ng'ano gi nyach kendo nitie jomoko ma wachne dhiang' tho gi rume dhoge ma kata ng'ato nigi nyach to nodhi gadhiya koro onego bene mondo prevent wach nyach onego bene ka ng'ato nigi nyach ok riwri gi ng'ano then sama ng'ano nigi tuo mar nyach kaka nang'isi onego bene omanyo partner neno be odhi godo mondo thiedh gite together mane kaka odhi chango then again sama omiyi yath mar nyach be nyaka ti kode mitieko dos kisetieko dos ikawo 1 week then idok hospital kendo pimi moyud ni gionge koro kachako nyalo chako riwruok gi ng'ato kendo koro mago yore monyalo geng'o godo wach mar nyach. Bende ng'ato nyalo madho yath ama otiek dos kata odong bag nyuma achiel tipime tiyude ni pod entiere kod nyach. Yes, mago be yudore ga nikech iyudo ka samoro ng'ani nong'ise ni omwony yath achiel didek en omwony achiel diriyo
So samoro ngiso ni mondo muony ndala beach en muony ndala dek to ling. Or samoro ngiso ni mondo muonyo kinyi gotieno en muonyo mana gotieno kende. Koro ka samoro koro embe umis dosgi. Samoro miss dosgi ngiso ni koro ngiso ni gi bakteria mane kelo nwa nyachene ok ogore kodgi te motiegi te. Koro mago be nyalo kelo shida bilagi. Then mano koro wanyalo ne treatment kendo. Mano mi wadwa ni samisi tiyo gi yath mar nyach onego bed dok hospital kendo mondo pim ni oyud ni onge godo koro komi thuolo mar riwruok gi ng'at ma iriwri godo no. Kamano. Ipimo no kachari thoth ne kutegi ero kuonde mayom kaka idhok yom kar olopi matin majo mamine yom majo machuo bende gibeg yom korido ka samoro kuonde mayom go magero membranes go bede ema those bacteria go ero bede ga kabisa. Ero kamano ahinya. Wang bende nitiere ga kod membranes mayom. Wang bende nitiere kaka o affect kopogore kod nyithindo mantiere ich. Onyalo affect nyaka wang. Sama koko thiedhe for long onyalo keto ng'ato bed kata blind. Onyaka ng'ama ng'ongo bo nyalo keto ng'ato bed blind nikech o affect nyaka wang. Ero kamano ahinya. Iwacho kaka chani parne giuru kata ging'eyo. Ang'o ma diher mondo wiparne johera mar chendo ni kapok watieke odiochieng' ma kawuono. Koro daher mar paro ne johera wa ni tuo mar nyachni en tuo ma is very common. Ong'eny. To kosa ma ng'ato oseyude koro gimone gitimo ne gidhi hospital machiegni mondo yud thieth malong'o maber. Then sama yude kik ibed ng'ama rach ma koro yudwa gama ne joma moko wende. Koro chomne choma kod teri dhi thiedhi kose thiedhi midhi upimri miyudo ni onge godo koro kinyalo riwri ng'at machielo. To bat kinyalo riwri kok en ng'at ming'iyo godo pile to ber ki itiyo gi kondom rabo yunga mondo kik igam ne joma moko tuoni. Ero kamano ahinya. Wacho ni ngima mwandu. Ngima en mwandu kaka wache ga chenro ni. Kik wil bende ni kopogore kod mano nitiere kaka onyalo kelo mondo mi joma mine kik bed kod thuolo mar yudo nyithindo wadendo kacha ni infertility kuom joma mine, infertility kuom joma chuo. Onyalo kelo complications kuom nyithindo tende ni bonyuol nyathi gi songa inyalo nyuol nyathi ka en muofu. To kopogore kod mano bende tuo mar nyach nyalo keti e ong'ala mamalo mar gamo kute magayaki nikech daktari olero kacha ni obiro kotenore kata kokalo kuom riwruok kapo nono ni jokoritore kata jokoti kod raboyunga tene ni obro keti e thuolo mamalo mokalo mar gamo nyaka kute magayaki. Ero kamano anya daktari kuom bedo kod e thuolo ni kapo ni ng'ato dwa tudore kodi iyudi kanye? Ng'at ke ang'en tuo ne ang'en gino mako ji mang'eny kech en tuo ma ka ji obiro go hospital to ji ponda. Koro ng'at madwara jomodak Nairobi ka antiere dala mar Kibira anti Kibra level 3 hospital but joma dwara privately and gi clinic ne iluongo ni Antil Medical Clinic en Kibira Bombolulu kanyo but thoth nyalo gona simo namba na ya open en 0726 065 899 0726 065 899. Koro mana yore mag thieth gi minyalo godo simo to wang'eyo kaka wakonyore. To po nono ni onego beni yudo thieth ber kimuonyo yath duto te kaka ondik ni dose. Kapo nono ni endi deko odiochieng' to muonye kamano. To kapo nono ni setieko thieth duto te nyaka idoge osiptal tok ndalo abiriyo mondo pimi kendo mondo mi eka daktari omi clean bill of health tende manyiso ni ionge kod kute mag nyaye e dendi. Mata yie chendo ni en Andruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo oriti masani kawa wacho ni ngima en mwandu. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi en seche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta Tuko fulta kimaso Sitendawili Kodalunga Pasase To chenro ok nyal bedo chenro kaonge sigana sigani mamitna Chuo gik moko Kod tedo so nice now
Turuko dwange soka wangi. Lox Ponde kata Lox P. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero Ngeso. Vaida is a Zambian name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists are